Jokanyo ma jiwo kit pur makonyo e reso aluora okwayo piny owacho kod kembe mag ji giwegi mondo okete tim chike mabiro siro kit pur kod pith ma ok ketho aluora. Kane giyango romo mokwongo mar Eastern Africa Agroecology, jokanyo go kwayo oganda mondo obed akicha kendo oyier gige pur ma ok keth lowo kata aluora. Giwacho mogo kuom mwandu mamedo teko ne kothe jaketho aluora kod chal mar kor lwasi. Romo mabiro timore dwe ni jiwo twak e wi yore mag konyo oganda mondo oket mwandu e chenro mag bero pur kod pith mag bugo dero mag chiemo ma pacho ka. We need to increase the use of practices that help improve the health of the soil so that the soils can be considered as fertile, not because they have been applied with chemicals, but because the practices that the farmers are using, good manure, good cover cropping, good mixed cropping, all these actually do magic to improving the health of soils. Member states are compelled or accountable to making sure that on top of what we call conventional agriculture, that we also have other more